Ramogi sadek marotieno thuolo mayude weche manyien ma wa ikoni mesa ma ka weche manyien wantiere kod mathoth motimore odiochieng' ma kawuono ma wa ikoni obed kod we chakruok nyaka giko. Ramogi machiegni chenro mar OIMORE ka bede koro riwruok mar okine mano LSK wuok oko mar chung' kamoro achiel koda nyawadgi Danstan Omadi ka bede koro gikwedo gino ma giwacho ni piny owacho donjore koda tijgi. Bende wach mar somo mar junior sekondar ma adundo pod nigi ng'ikruok kaluwore ni jopuonj moromo pok ore skunde mar mondo mi ota chenro no yo makare ka bende koro piny owacho thuthni mar neno ni 100% mar jopuonjre mondo timo penj mar KPSEA higa mokalo odonjo e skunde. Magi e moko weche ma wamiyo pek. Thuolo mar Raila bedo e lemo mar jambetre madongruok e pinje Afrika e bwo riwruok mar AU ochopo giko. For those farmers who can actually deliver maize to our stores, it was 5,100 shillings. We increased the price to 5,400 shillings. 5,600 shillings. Jopur mag oduma koro nyalo buonjo bang' NCPB julo nengo ma inyiewo godo oduma kuom jopur ma pacho ka. You said you're mapping out. Let us not take time because we want learners to commence learning as soon as yesterday. Riwruok mar NATO oseo piny owacho kuom rem chwalo jopuonjre ne skunde junior sekondar nyaka sani. Ramogi kaka pile tudri kodwe namba ma tudruok mar 236000 bende yudo achiel kachiel kokale kuondewa mag mbui duto Facebook, Twitter kaachiel kod YouTube. Wantiere Instagram, bende wantiere TikTok. Omiyo ibedo kodwa. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Machiegni Ramogi nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Belinda Ajiabo. Obila mag kwach kich koro golo chik ne manen jatend migawo mar arita kwe Fred Matiang'i mondo miyo chope nyimgi odiochieng' makiny neno romo tenore gi report mayango ni obila moko yande monjo dalane manie kar dak ma Karen buore Nairobi ka. Superintendent mar kwach kich Michael Sang ndiko ne Matiang'i ni mondo kik lew ma ok chopo e nyimgi e log tich mar kwach kich. Matiang'i winjore chope log tich kar saa mar kwach kich e kar saa 3:30 mar okinyi. Okwach kich nolipode matudo obila gi monj kata pedha e dala Matiang'i, apedha manyaka sani obila okwedo ni ne ok gitimo. Motelo ne mano okwach kich ne oluongo okil Danstan Omadi ma en okil mar Matiang'i to kata kamano doho ochiwo chik matame chopo e nyim obilago. Riwruok mar okinde mapacho ka LSK kotelni kod ogai margi Eric Dheuri obogo biro jwang'o tijgi kaka yor kwedo yo magiwacho ni piny owacho donjore kod tije mag okinde pacho ka. Matimore ka doho ma Milimani puodho kwayo mar weyo Danstan Omadi thuolo ma ok ochopo e log tich mar okwach kich kaka ne ochike kod obilago kotenore gi nonro ma yango ka bende obila ma ne omonjo dala mane en jatend migawo mar arita Fred Matiang'i. We have noticed a trend where the DCI and the police have continued to weaponize the use of their powers to try and pierce the advocate-client privilege. Lawyers in Kenya have been intimidated in the recent past by external forces that attempt to limit the right to representation and expression. We are outraged and apprehensive about the environment in which Kenyan lawyers have to practice. The advocates' security is now in question, as the body which is meant to work with the lawyers in dispensation of justice is now exerting undue pressure to frustrate the existing client-advocate relationship between the said advocate and his client. Any information that comes to the knowledge of an advocate
cannot be readily disclosed, and at least not without the consent of the client. If it is because of his calling as an advocate, then that oath and the Advocates Act has already protected him from the word go. So what does the DCI want? For him to come and say what his client told him? Ramogi en ayanga ni Raila Odinga koro bibedo jambetre machendo mag dongruok e pinje Afrika e bor riwruok mar Afrika AU. Riwruok mar AU kokalo kuom jakom mare Musa Faki Mahamat ondiko ka puoyo tich mar Raila osetiyo e lemono. To kaka jafwambo mar Weche Wenga lero, Raila to wacho ni en owuon yande okwayo mondo kete tenge gi lemono kaluwore gi midhiero makagi kacha. Lemo mane osidhe dwe mar 10 higa mag 2018 dweche 7 kende tok mosruok mare gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Mosruok mane obiro bang' siasa mane iyotedore. Okang' mane Uhuru owuon ne opuoyo. Juzi mimi niliulizwa na mkuu wa African Union niwe kama balozi ya kuunganisha Afrika na kwa upande ya muundo msingi. Na mimi nimekubali. Sasa kama sisi tungekuwa tukigombana hapa, sio kazi ingepatiwa mtu mwingine. Raila akienda kwa hiyo kazi unafikiria atasahau mabarabara zetu hapa Kenya? Sio ndio itakuwa ya kwanza? Jameni, tuache mambo ya ujinga. Tushikane, tuheshimiane, tujue Kenya haiwezi bebwa na mtu moja. Sisi wote lazima tuje pamoja. Yote mane ondiko ka opuoyo Odinga Musa Faki ma en jakom mar riwruok mar pinje Afrika AU olando yanga ni thuolo mar Raila koro orumo e lemono mar bedo jambetre mar chenro mag dongruok e pinje Afrika. Faki kata kamano opuoyo ting' mar Raila osebedo godo e lemono. AU bende odhialo tij Odinga kaka mane okelo lokruok matut kendo gibiro medo somo rieko kowuok kuome e yore mag chwalo nyime dongruok mag Afrika. To korka kore to Odinga yote mare ne olero ni en mane okwayo mondo riwruok mar pinje Afrika AU koro omiye thuolo mar sudo tenge e lemono e wi mano ma owacho ni kaluwore kod obadho moko kamoting'o koda kadwaro mag pinje maoko ma osiko donjo e weche mag Afrika e yo ma ok owinjore kendo ma morgi en mana ni Afrika dong' mana kar tiendgi ma ok ogo ndamo. Kaluwore kod lemo mare no ka AU, Odinga ne kod apis boma Addis Ababa piny Ethiopia kendo ne en kod jotich mage ka e boma Nairobi bende ne ochung'ne apis mar miyo yot e tiyo tije kama oting'o riwo wi oganda, kelo kwe gi chiwo paro maliw e dongruok mag Afrika. Wuok mar Odinga e lemono biro mana e kinde ma osebedo ka obago romo gi oganda jo Kenya kendo ka oseo sirikal mar Kenya Kwanza motelie gi William Ruto. Weche Wenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamana ahinya Weche Wenga kuom lipodno ka wadhi nyime ni jatend piny William Ruto nyadichiel kendo golo chung' ka okone kweth mar Azimio ni oge thuolo mar manyo donjo e sirikal gi e tok chiel. Ruto kod mbui mar IEBC Karasava ne oyawe kinde kwano ombulu kod duol mar IEBC. Ruto loso kinde yawo kar thieth maduong' mar obila e kaunti ma Kitui ma dhi reso jopiny kod obila. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Jatend piny Kenya William Ruto kanyakla kod jatend bad migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki otelo e osiptal mar kar tiegruok mar jolweny e gweng' ma Kinyonyo e kaunti ma Kitui. E nyasino, jatend piny okawo thuolo mar loso ewi siasa e kama ne okone ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ni mbui mar IEBC kata sava ne oseyaw e kinde kwano ombulu Bomas of Kenya maonge moro kendo Odinga geno. It is necessary for our friends to know the servers were open when we all were identified biometrically, and each and every one of us was given a vote. It is also true that when the counting was done and the results were posted on the portal, the servers were open. It is also true that when the IEBC was tallying results at Bomas, the servers were open. Jatend piny William Ruto nyiero dwaro mar Azimio e kaka chiwo thuolo mar ndalo 14 mar keto e tim dwachgi nono to gibiro dhi nyime kod bago ng'anyo. Ka Ruto wacho ni jo Kenya sani oriekore kendo itgi olirore makare ma ok nyal sondgi kod ng'anyo.
to now turn around and pretend that servers to be open at this point in time. You can fool all the people sometime, and you can fool some of the people all the time, but you cannot fool all the people all the time. E kautene kod jodito mopogore opogore piny owacho, Ruto yawo kar thieth maduong' madhi konyo jogweng' kanyakla kod jolweny mar kelo fungruok e yore mag tiegruok ne obila. Hospital in Ruiru. When these medical facilities are complete, they will go in a long way in boosting the morale of our officers, making them feel appreciated and being treated in an environment that does not disturb the rest of the public, because some of the injuries that our officers get are quite serious injuries. This hospital demonstrates that we have come of age and are willing to acknowledge and embrace and take measures to rehabilitate those affected by post-traumatic stress disorder as well as combat trauma. Jatend piny osingo biro jiwo bad migawo mar obila kod gigo ma ochuno kaka jiwo obila kod migepe buora mag lweny kaka yore mag rito tong' mag Kenya e yore kwe. The first police hospital, Your Excellency, this is the first police hospital ambayo iko na vitanda 130. Tuko na nyingine kule Nairobi Mbagathi ya vitanda 150. Your Excellency, tumekueleza, tumekutajia kila wakati, issues to do with health is dear to the officers. I also want to say all the other facilities, including the airport and the stadium that we are building, will also be available for use by the community here and the people of Kitui County, alongside all the other Kenyans that may want to use. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kadhi weche mag somo, luoro nitiere ni ng'ikruok nyalo biro bedo e chenro mar somo mar junior secondary kaluwore ni nyaka sani duol mochung'ne ndiko jopuonj tich TSC pogoyo kang' ndiko jopuonj monego medi e skundego. Riwruok mar jopuonj mar NAT wacho ni pok giyudo duoko makare e wi ndiko jopuonj kowuok kuom Teacher Service Commission. Maka bende kwan jopuonjre madirom 200,000 pok odonjo e skunde mag junior secondary. Jumbe ariyo nyaka ne jopuonjre donji e skunde mag sekondar ma adundo mano JSS neno ni pod yore mag medo jopuonj e skundego pok ochakore ayanga. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj NAT Collins Oyum wacho ni kanyaka sani pok giyudo duoko makare kowuok kuom duol mandiko jopuonj Teacher Service Commission e wi jopuonj mane onego medi e skundego. Ka okwayo Teacher Service Commission mondo ru chenro mandiko jopuonj mondo somo e JSS ochakre. You said you're mapping out. Let us not take time, because we want learners to commence learning as soon as yesterday. The fact that you posted a few to junior secondary is not enough. And as you promised, let us have the primary school teachers who have qualified proceed to junior secondary. Oyu bende koro kwayo jotend sikunde mag primar ma bende motelo ne sikunde mag JSS mondo kony TSC e chenro mar yudo jopuonj molony manyalo puonjo JSS e skundegi. We are encouraging heads of primary schools who also head junior secondary schools. Can you start arranging for these teachers so that Teacher Service Commission does not take a lot of time saying that they are actually mapping out? Assist where necessary so that we have these teachers very fast proceed to teach junior secondary. In the event that those qualified to teach junior secondary proceed to teach there from primary, then of course there is room to employ more teachers in primary. Magitimore kinde ma piny owacho dhi nyime kod chenro ma neno ni jopuonjre duto 1.2 mane tumo penje mar KPSEA higa mokalo odonje grade mar 7. We are going to engage with the county commissioners. We have the chiefs, the assistant chiefs mopping up so that we ensure 100% to our junior secondary school, because we are at 95% nationally, but in Kware and Kirifi, we find that there's almost 30% also
who have not gone to junior secondary school. E chakruok mar JSS, TSC no oro mana japuonj achiel e skul ka subjects mitimo e JSS gin 14. Emmanuel, ng'eni gima neno ne nitiere gik mathoth ma pod onego tim mar mondo mi chenro mar junior secondary ochop kare. Kech aparo ni nenda ne piny owacho pok oikore makare, to bende noyudo ka jonyuol be pok oikore makare mar mondo mi chenro no chakre. Ng'eni en gima nyien ma korko chopo kendo jingen to grade 7 ni wantiere gi joma ntiere class 8 gintie primary, wantiere gi joma ntiere class 7 gintiere secondary. Kendo en gima iwacho ni pi manyien ma ji odonje to en adier nikech kata ndalo mane wantiere Homabay nyithi skul moko nawacho ni gidhi adhiya skul to gisom gin jo class 7. Gidhi tijgi ni beto kinya godhiambo. Aparo ni gisom nikech parni japuonj en adi achiel, subjects gin 14. Koro kata ka en japuonj puonjo English, do puonjo English pile kuom samoro nyithindo maromo 25 kata mana 50. An gino ni piny owacho e migawo mar somo biro rido kanda. Kendo ni chenro mar somo mar junior secondary jo grade 7 puonj makare nikech kinde dhi to syllabus bende nitiere monego jidhigo nyime. Kapod wantiere weche mag somo, en jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu koni moko kuom mbalariany mag piny owacho kidek podho kadipo ni ok gikawo okang' mowinjore mar resogi kaluwore gi wach gope kod nok mar omuom. Tend mbalariany go koro ijiwo mondo chuo gi yore ma ibiro kelonegi yuto mag tayo chenro mopogore magitimo ma oketo geno margi kuom omuom ma ichiwo negi kod piny owacho kende. Jafwambo marwa ma wuok Mombasa, Joja Oko lero no mathoth. En romo mar ndalariyo mobagi Mombasa mokelo kanyakla jotend mbalariany duto mag piny owacho kuma gitwakie wi ng'ikruoge mantiere bang' yangore ni gin kod rem mar omuom maromo shillings bilion 164. E romono, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oyango ni thoth mbalariany yulo kendo kidek podho kaluwore gi wach gope mamonogi tayo chenro mekgi kaka owinjore. As of now, we are indebted to the tune of 56 billion money which has accrued over the years in the form of staff pensions, pay as you earn, NHIF, NSSF. We owe various other suppliers monies that we have not paid over the years, and this figure continues going up weekly, monthly, and yearly. Okoni maino mambalariany go nego keti sani en chugo chenro mopogore makelo negi yuto to chutho bang' yangore ni thoth mbalariany ni kod lope kaachiel kod ute tandawaya minyalo ti godo e kelo omuom. It was expected of us that the universities would do 10% and that the household will do another 10%. So if the household and ourselves were able to get our 20%, and the government has given us 48%, that's around 68%. If we play around, we are at 70%. 70% anywhere is a distinction. So what it means is that we are not doing badly. Others bought land, others bought properties, which is now dead capital. How do you as a chairman of councils, as vice chancellors, think of ways and means of making these properties a little bit usable, even if it is leasing out? There are properties in the city all over. A number of them, thousands and thousands of acres, are not being used. Dwaro mar mbalariany ma pacho ka chugo tiegruoge mabiro lombo jopuonjre mawuok e pinje maoko ne bende otwagi matut. Ma en bang' yangore ni moko kuom lony ma jopuonjre tiegore mbalariany ok konygi kata matin e yudo thuolo mag tije bang' tieko. The communities where we come from those days, even local people used to successfully do cesarean operations. They even used to open the head, areas of medicine, herbal medicine. China is very good in that. South Korea is very good in that. We don't hear of any university in Kenya thinking about indigenous technology, and I think these are some of the areas that we have to think about. Migawo mar somo koro yango ni en adier ni midhiero medo kwako mbalariany mathoth e pacho ka, omiyo kaber to nego gichuog yore mag neno ni gichuogo omenda manyalo tayo chenro mekgi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Erokamano George, kwa dhie weche mag jopur mag oduma manyalo bonjo. En ni jopur mag oduma koro nyalo bonjo bang' piny owacho medo gi shillings 500 ewi nengo mar uso oduma ne duol kata dero mag piny owacho kuom ogunia mar kilo 90. Maler mogol kod jatatije maduong' mar dero mar cham e pacho ka Joseph Kimeto e kinde mane ochopo e nyim komiti mar od bura e weche mag pur. Chris Owino nigi ler. E gino madhi kelo mor e chuny jopur mag oduma ma pacho kae, dero mochung'ne cham e pacho kae National Cereal and Produce Board NCPB olando chenro mar nyiewo oduma kowuok kuom jopur e nengo manyien. Why did you capitalize the organization with VAT amount? Ka odwoko penjo e nyim komiti mar od bura e weche mag pur, jatatije maduong' mar NCPB Joseph Kimote oyango ni kochakore sani piny owacho biro tiyo gi shillings 5,600 e nyiewo ogunia achiel mar oduma e rapim mar kilo 90. Right now, we are open to purchase maize for those farmers who can actually deliver maize to our stores. The price we are paying is 5,000. It was 5,100 shillings, but as late as yesterday, through a consultative process with my colleagues, we increased the price to 5,400 shillings. 5,600 shillings. Maen medro gi shillings 500 ka ipimo kod nengo ma shillings 5,100 mane jopur osebedo ka use nego NCPB oduma e rapim mar gunia mar kilo 90. So any farmer across the country who can deliver to our stores at that price will pay the money in cash through the M-Pesa transactions. So there is no delay at all. Kimeto bende onyiso komitino ma otelne kod jaod bura manava holo Emmanuel Wangwe ni dero mar piny owacho nigi bando maromo gana 50, bando mane omigi kod bengi mar piny mangima World Bank. We have almost 50,000 bags of maize in our stores, and those bags are mainly being procured for the World Food Program. Ewi chenro mar piny owacho mar pogo jopur mbolea e nengo mogonyore, Kimeto olero ni piny owacho osechako kayo mbolea maromo bag milion 6 motelo ne kinde mar komo mabiro. We are distributing the long-range fertilizer across 12 counties, which are currently planting. We are talking mainly North Rift, South Rift, and some counties in Lake Western area, Migori and Homa Bay. Migao mar pur kanyakla kod bad migao mochung'ne timo nonro e weche mag pur kod pith bende dhi nyime kod timo nonro e wi kit mbolea monego chwal ne gwenge mopogore opogore ma pacho kae kaka yo mar kedo gi tho mar cham e puothe kaluwore gi tiyo kod mbolea marach. We have engaged CARO and other government research institutions to research on the appropriate fertilizers for specific regions. So I think we'll be seeing a bit of some rollout in that. And also on the climatic, requirements. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa Ramogi gi lipot mar Chris Owino no emobro kawo godo yueyowa mokwongo. Kata kamano nitie jogo maloso koda junior, wacho ni junior secondary school sirikal onego werego kabisa. Mano chok Victor ka intiere Nyamaji, Lambwe, Homa Bay. Naftali Yoko ka intiere Kitengele wacho ni piny owacho nego non matut wach mar CBC maber giwe miyo jonyuol wich barero kama Naftali Yoko ka intiere Kitengela. Amos mar Sinderma, sirikal onego ne wach ma junior secondary school jopuonj jonyuol gi nyithindo hinyore. Kama nyakwaro moga Juang katiugi mar Masi mar Ukwala OIMORE aneno makare kod nyari Joy Pendo Shalom penyona eni to bende CBC biro dhi mbele kaka otekni. Mago paro moko kuom jogo mabende tudre kodwa kokalo e namba ma tudruok mar 360. Thuolo mari madhi nyime gi yoronwa pachi obiro gi thuolo mar somo ka odhi nyime. Kata kamano wakawiyo matin mabiro. Obila omako nyadendi moro mabegi ketho mar nego nyathine. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Avoid that party injury stress. Get your boda insurance now for only 500 shillings. Dial *487*4# to get your bima boda. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo *1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Female genital fistula kata FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to koka okang' mapiyo mar manyo thieth mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, apis mar jaod gavana mar kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuogoko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 24 dwe mar 2 higa ni endi nyaka tarik 3 dwe mar 3 higa ni endi e Migori County Referral Hospital. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Machiegni kendo nyako Ramogi obila e kaunti ma Homa Bay ogeng'o ne nyadendi moro ma jahigni 23 ma iseyo kuom nego nyathine matin kaeto ito ringre kar puko taka moro manie kar dak ma Makongeni e boma ma Homa Bay. Nyakono ne omaki thuolo machuok bang' nyuolo nyathi ma wuoyi e odgi manie kar dak ma Makongeni. Kae wacho ni tok nyuolo nyathino ne okuongo deye ma otho. Bang'e odhi owite kar puko yugi. Jopiny manere kalo buta kana emano neno ringre nyathino mochweyo go lipot ka ruoth ma aluorano. Jalup ruoth ma Simenya Sublocation Eric Odhiambo lero ni nyakono ne oyie ketho kendo sani odine tesendo obila ma Homa Bay. Kwa biro twayudo ka owit nyathi ka. No ken gima ber waneno nyathino koda wang'wa. To wakwayo ng'ata ng'ata monyuolo owe timo tim cha rach. Kiko chako tim cha kendo. Noko morowa. Nwabedo gi kuya ahinya Makongeni kwedo nyathi mathis mapok otimo richo kowete. Kiseyudo kinyuole to ting'o tami, ji ng'eny magombo ting'o kawo nyithindo mondo opidhi. Morowa kendo ng'iso picha marach mano ne ok kit joluo tawuoro gik matinde timore e Kenya ka sasa ni joluo. Ka ok kamano ta wakwayo ni mondo chiko kawo kore. Nyako ma jahigni 23 en gi nyathi be ma jahigni 3 maduong' mano kuongo nyuol. Kora pen nyathine ni bise mako ich motuke to ng'isa ne en gi ich to bise nyuole ni na nyuole nyoro to na wete. Koro kose yeni nyathine mare tagocho ne polisi to biro. En wach malit ahinya ka wadhi nyime ni jopiny Loibon Ngare County ma Samburu ne obago ng'anyo bang' jokuo jamni monjo gweng'no kendo yombo kod maloyo diek 47 otieno piny norugo kawuono kata obedo ni piny owacho okumo wuoth motieno kaluwore kod apedha mar arita kwe. Magi timore kinde ma jatend arita Omar Okak Abdi Hassan ogolo siem ne jomaundu mapok ochiwo gige lweny e lwet piny owacho ni machiegni gidhi moto e badgi. George Batimio oler. Jumachiel nyaka ne piny owacho tero obila kod jolweny mondo rakre kod jomaundu ma osebedo ka rocho arita kendo nyayo kuo jamni e kaunti za auchiel ma yudore nyandwat mar Hoho Mar Okak. Jatend weche arita e Hoho Mar Okak Abdi Hassan oyango ni giseyudo bunde 23 kowuok kuom jopiny ka bende kwayo joma pod nigi bunde tok chik mondo mi oketgi e lwet piny owacho. In total, as we speak now,
We have recovered a total of 23 firearms which were surrendered voluntarily, mainly in Samburu County and Turkana. We continue to appeal to anybody who is in possession of illegal firearm or firearms to surrender as required. Abdi okoni jomaundu moko ma wengegi tek nyotemo monjo obila kod jolweny e gwenge ma Kainuk. Kata kamano, apisa nyora kore kodgi kendo mako ariyo kuomgi kaachiel kod bunde achiel manyo gin go. The only incident that we had was yesterday in Kainuk, where bandits attempted to raid police and also attack members of KDF. And in the process, I think they met what they were looking for, and they were repulsed, and we also arrested 2 bandits. These bandits are already charged in court, and investigations are continuing. We also recovered 1 firearm. Kochiwo siem ne jomaundu maparo ni piny owacho biro mbeko tole apedha margi. Abdi Hassan olero ni tielo mar ariyo mar apedhano biro bedo mager ma jomaundu ok biyudo kama gisoe wigi. Kata kamano wacho ni jopiny maonge kod ketho ibiro miyo arita makare kendo kik gibed gi luoro. We are only after criminals, after bandits. But other people who are law-abiding citizens, who are going about their normal activities, we have no business with them. Our business is to pursue vigorously and ruthlessly all bandits who are roaming around creating, instability, insecurity, and a source of concern. Jatend arita nowacho magi kinde ma jopiny ma Loibongare kaunti ma Samburu ne obago ng'anyo kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ka otieno ma piny orugo kawuono. Jokuo jamni ne omonjo gweng'no kendo kwalo diek 47 kata obedo ni wuoth okume seche mag otieno kendo jolweny ni gwengego. Sasa naomba serikali ya kwamba kama kuna fili walikuwa wanataka kuja kutusaidia hapa hivi wakuja watusaidie. Na mimi sina kitu kingine, niko na mtoto university, niko na college, secondary, watoto 5 wanasoma na wanategemea tu hiyo mbuzi, hakuna ingine. Hata mtoto yenye ninabeba ni ya mtoto yangu na inategemea hiyo mbuzi kukunya maziwa. Hakuna Kenya wamenieshia hata kidogo, hakuna. Ninaishi sasa peke yangu, hakuna mzee, hakuna chochote. Rais Ruto na Waziri Kindiki, ni nini mwanangoja? Na wamefamia tena hata saa hii mahali tunasimama kwamba karibu kuchukua ng'ombe kama sio rangers ya county. Na sasa ni nini mwanangoja? Mpaka lini sasa tunalia? Gikoni gidak giluoro ni jomaundu go nyalo duko monjogi kendo rocho kata ratich mine kod nyithindo manyiri. Hao wanaume walikuja jana usiku, wakaingia kwa nyumba, wakachukua mbuzi na wakotoka wakaenda. Kama wamama tunahofia maisha yetu kwa sababu wanaweza kuja na pia wanaweza turepe. Tunaogopa leo akirudi, leo usiku huu wakirudi nini watakuja kufanya? Kata obedo ni jomaundu moko pod luchore kendo timo monje gwengego, piny owacho osingo ni gibiro timo duto mar tieko chuth jokuo jamni kendo neno ni jopiny odak gi kwe. George Bati, Ramogi TV. Erokamano Bati kuom lipodno. Oro ma otimo siniani pacho ka medo rocho chenro mag somo e gwenge mopogore opogore. Jopuonjre moko e sub county Manyatike kaunti ma Migori koro sombgi yudo midhiero kaluwore gi kech mar oro. Jonyuol kwayo ni piny owacho yangi Nyatike kaka achiel kuom gwenge ma chandruok okwako. Judith Omondi leronwa mathoth. Nyatike yudore kilomita maromo 45 koa e boma ma Migori. En kinde mag somo. Kata kamano, jopuonjre mag skund primary makanga onditi to luondara. Oro daroge klese ka gidang' ni kod kubni gimanyo pie kor gweng'. Lowo barore, yiende otuo. Tipo madipondi ne chieng' makech onge. Koth podo pando wang'e. Jopuonjre kedo e lowo mar yudo kata mana pi modho. Geno mar somo kochir kata poni gisedoki e skul. Kaluwore ni kwan mar jopuonjo dok piny. Jonyuol ywak ni jopuonj 4 kende mokawo ting' mar puonjo jopuonjre maromo 500. Teachers nobedo gi problem mano kel ni delocalization cha. Ne gibiro ka to gidhi te modong jopuonj 4 versus nyithindo 500. A problem. Nyithinda waketho gi giburo buro kanyo gi gaga koko. Onge kaka jopuonj 4 nyalo manage nyithindo 500 e skul. 4 gi korewore gi head teacher. Madhi e buche sa ka sa. Obede skul mathin to wakawri japuonj achiel tuo. 4 head teacher no dhi e bura
achiel betuo dong ariyo. Koro jopuonj ariyo handle nyithindo 500. Impossible. Ma osekelo achiedh nade ne nyithindwa nikech duoko ok bi maber nikech jopuonj waonge go maber. Subjects mane school mowinjo bed ni gi cover ok dhi maber nikech jopuonj tin. Bende gisundo piny owacho mondo mi opuodh Nyatike kaka gweng' manigi midhiero mang'eny, kama onego miye jopuonj omenda mabalang' ma ong'ere kaka hardship allowance. Omiyo nwakwayo sirikal ni giketnwa Nyatike obed kaka hardship ma japuonj kobire kata ko japuonj obedo posted Kalerka ahinya Nyakango Nditi to en gi mor. Nitiere mbunge moro maniluongo no Cholo Rao nokwayo hardship mar Nyatike to gino no odhi adhiya kamano. Omiyo sani to nwakwayo ni kaber to digi kele hardship mondo omotivate jopuonj kata ma aoko. Moko bende ochwalo paro mondo mi duol mandiko jopuonj TSC ondik nyithindgi mane otimo tiegruok mar puonj mondo pong' fuok manitiere. Wakwayo sirikal gi TSC ni gindik nwa jopuonj mose ai college ma nyithi Nyatike sub county mondo obed mang'eny maka gibiro ka nikech gin ging'iyo gi ngima ma Nyatike gi ka ginyalo puonjonwa nyithindo. Koro ok wabed gi sida mar jopuonj mwaonge gogi. Awacho katiko ni kaka Kango Nditi secondary wakwayo kaka jokaler kendo kaka jokanga ni japuonj maduong' principal noyudo transfer sama nyicho yaw school manodok nyaka sani Kango Nditi secondary school onge japuonj maduong'. Ma nyalo miyo nyithindwa som maber, ma nyalo miyo wan be kaka jonyuol wawinj maber nikech kata obedo ni wan e hardship to nyithindwa gi wan mwanyuolo gi ka, wan mwatero gi e school ka e hardship ni ging'iyo go. Omiyo sirikal owinjo ne maber mondo gindiknwa nyithindwa ma wasetere school wan kod gi ka mondo gindiknwa mondo puonjnwa nyithindo. Ywak mar jonyuol ma Nyatike biro e kinde machuok. Tok riwruok mar jopuonje kaunti ma Homa Bay golo ng'ur mondo mi yang gwenge mag chula kaka kuonde ma chandruok ng'enyie. Judith Omondi, Ramogi TV. Spika mar od bura ma Migori Charles Lekoa koro yudo fuong'ruok matin bang' doho miye thuolo mar chwalo ywakne e doho mar kwayo mar apil mar kwedo ng'eto mar doho ma Migori manyo ng'ado ni ne ok oyiere e yor ratiro. Isaac Aluochier ma bende yande geto komno ne ochwalo ng'ur mare doho ka okwedo yiero mar Lekoa. Aluochier ne ng'ur ni ok ne omiye thuolo mar laro kom mar spika mar od bura ma Migori kata bed ni ne ochwalo bwok duto madwarore seche ma owinjore. Doho ma Migori nyo ng'ado ni yiero no time tok chik kendo golo chik ni mondo MCS ma Migori otim yiero manyien e kom spika. Kawadhi mbele ni piny owacho ka otenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho chako chenro mar jiwo chenro mag neno ni rawere manyiri kod mine yudo taulo mag ria kaachiel kod keto negi lwasi makare e seche mag neno malo e imbo mar piny Kenya. Jafwambo marwa ma Migori George Juma nigi ler mar wachno. Rawere manyiri kaachiel kod mine mathoth e gwego mag Migori kaachiel kod imbo mar piny Kenya pod yudo pek e yudo taulogo mag ria kaachiel kod kuonde maler maginyalo loke taulogo mag ria e sechego magineno malo. Also looking at the kind of environment that we're working in, that they should be friendly in terms of sanitation, in terms of where they're able to change. When I talk about the access to sanitary towels in schools, it's not just merely availing the sanitary towels. It also goes hand in hand with the privacy of these girls. When they want to change the sanitary towels, are they secure? Akwede kind oganda bende oseyudo thoth joma mine kaachiel kod rawere manyiri e sechego magineno malo. Moko kuom jopuonje manyiri osebedo ka leo sikul e kindeno magineno malo. Even school absenteeism in this region, like even in Migori here, was almost 60% of the girls who are undergoing periods, they miss schools. And we are talking about missing schools for almost 3, 4, 5 days. The sensitization of male champions in school will go a long way in ending the period shame, in ending the period stigmatization among girls, and as well as eradicating period poverty. A change of narrative not only on social norms and normalizing the period as a stigma-free, but also ensuring that these things are accessible to
E ng'wech mar ne joma mine kaachiel rawere manyiri oyudo taulogo mag ria kendo bedo kod lwasi makare maginyalo loko taulogo mag ria kaachiel kod tika kweda piny owacho ka otenre korwogego mok mago mag piny owacho ochako chenro mar nywando joma chuo e chenro ni. Nationally and within the region, 65% of our women cannot afford these commercial disposable sanitary pads. Also looking at the sanitation, do we have enough facilities in our schools that girls can easily walk in and wash or clean when they've stained their clothes without being stigmatized? This is something that we are doing in our counties, and even we are coming up with county-specific programs, and we want to see which county is going to be the champion in implementing menstrual hygiene management programs. E imbo mar piny Kenya, Gavana Mabusi Apollo Tuoma ema koro telo e chenro ni mane joma mine kaachiel kod nyithindogo manyiri oyudo taulogo mag ria e yono makare, obedo kod lwasi bende makare e seche magineno malo kaachiel kod tika kweda e kinde magineno malo. You have heard about the issue of stigmatizing menstrual cycles. It's a normal thing, and we have not been paying attention, and yet some of our girl child and even our mothers and sisters have been suffering discrimination and stigmatization. Nyaka sani thoth sikunde e kaunti ni ma Migori pod onge kod kuondego ma jopuonje manyiri nyalo loke taulogo mag ria kaachiel kuondego magiwite mago mosetiyo gino bende koro pod jopuonje mathoth koro yudo pek e sama gineno malo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mano chenro makare mangi geno ni biro konyo e kind oganda ka wuok Migori wabire kaunti ma Kisumu. Oganda mang'aw mohao 700 kar chung'ud bura manyando e Kisumu oseyudo sir e otiegruok kaka ginyalo kedo kod dhier kaachiel gi kech kokalo kuom chenro mano chaka yanga kod piny owacho mamalo e bwo migawo ma dewo wang' joma ng'aw kod joma ikgi oniang'. Chenrono ne ochako kod limo counties abich kama oting'o Kisumu, Murang'a, Makueni, Marsabit kod Taita Taveta ka gigeto oganda jo Kenya maromo 7,500 ma gitiego. Jagoro mgiore migawono Joseph Mutari olero ni gibiro yaro bedegi mondo gichop ne ji 15,000 e counties 47 duto. Bende jodongo kod moko kuom oganda ma oseyudo konyruok kod lokruok kowuok kuom chenrono onyiso morgi ka gipuoyo kang' ma piny owacho mamalo kawo. Neno ka chenro ni osedhi maber ahinya, oseloko ngima joudi kendo oseloko ngima nyithindo. Bende osemiyo nyithindo dhi sikul maber. Economic activity marwa mar jo magina ka en pur. Puruno ne wanyalo puro kit ohala achiel. Kata ka en skumano to en skumano. To through puonj mane migawo ni okelo. Omiyo sani wanyalo puro skuma, wapuro suga, wapuro dek, wanyalo loko gwen, nyalo loko jamni matindo, giduka, gimoro makata chwech mar kikepni. Koro gima duong' ni onego gimedwa gimiluongo ni go girgo pi mondo mi wayud girgo pi ma wagologo pi nyando to watere puothewa. We are here today to check on the groups that we gave some money as a grant for them to grow it into success story business. The financial implication here is that we wanted to touch the lives of these people. We are only doing 5 counties. Our target has been 7,500 beneficiaries. Now we are checking on the success stories that we see, and then we scale up the program into the Kenya, into the whole of the Republic of Kenya in the 47 counties. Ramogi tok lipono wadwani oyue matin kata kamano moko kuom duoko. Aniri komoso kawuok kopere awuoro miyo motimo tabia marach mar neko. Uchok Victor kane nyamija lambwe en gima lit kamiyo kawo thuolo mare komako ich kasto konyuol to onego ne okom nyuol. Anodera Pablo mar Kericho awuoro kaka jonjore ochaya rita kwe ma Kenya gimonjo gi kata gin kanyo. Walemne uru piny Kenya. Ng'ato penjo ni CBC to ochomo kure. Kikethi mabor nyako Ramogi mabiro gin mathoth. Nakada korosia mojohala mayao bache etok chik. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222.
Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV machiegni mesa wa mar weche mag ohala piny owacho koro dwaro ni tend counties ma pacho ka mondo medo menda wi mano mochiw gi piny owacho ne tend kor gwenge maromo shillings bilion 4.7 ne counties duto ma pacho ka. Elime mare apis maduong' mar timo nonro mag dongruok e pacho ka Kirdi jatend migawo mar ohala Moses Kuria okwayo governors ma pacho ka mondo ketenge omenda moko mar siro piny owacho enyayo dongruok mag counties. Lydia Okeyo nigi mathoth. Governors ma pacho ka osingo keto tenge omenda mabiro siro dongruok e kor gwenge ma Thurka ewi mano mosingol gi piny owacho maromo shillings milion 100 county ka county. Jakom riwruok mar governors Anweguru osingo ni governors go biro twak gi piny owacho mar neno kwan omenda magibiro golo ne chenro makamano. The president has already given a seed to every county. He has given every county 100 million shillings to start off this initiative. And the governors are expected to match. We haven't quite agreed on the figure, but we will be committing. Various counties may even put a lot more than even that 100 million to put up the infrastructure and start the process of looking for investors to come and set up industries. Jatend migawo mar ohala ma pacho ka Moses Kuria owacho ni bengi mar Equity bende oseketo tenge omenda maromo bilion 250 ma bende biro konyo bero ohelni e kor gwenge ma Thurka. The first investor coming in, hopefully in the next 2 weeks, the announcement is going just to one investor to double our FDI, $500 million. And my target of $10 billion, I'm very sure that not even December, by this June, we will have hit that target. What is in here, we just take it to every county. The post-harvest process will be a thing of the past. Because if I can't export an avocado fresh, then I will value add, and then I cut all the losses. So now we are working towards zero waste. In our 47 industrial park, the post-harvest losses, all our industrial losses will be zero. Elimbe margie karti mononro mag dongruok kod ohala e pacho ka Kirdi kod karti mohala ma Twiga Foods e county ya Machakos. Governors go wacho ni kuonde ohala makamago biro konyo counties ma pacho ka timo ohala e kingi giwegi kagiloso thuolo mag tije ne oganda. Gimwaneno kawuono kaka counties mane wuotho ka en ni nitie nafas maduong' mar jowa loso gik ma wayudo moloyo to kwa yudo gi e puothe gik moko wasedhi Twiga Foods kucho waneno kaka inyalo los industrial park kaka inyalo kel gik mwa pidho wakelo kanyakla to wauso yudo ka nitie machines ka manyalo loso gik mopogore kaka wan Homa Bay koni weche mag rech leather manie e rech wanyalo loso mananas wanyalo loso rabuon wanyalo loso gik mathoth kendo adwa nanyis ona giteni waneyo mondo mi
watim value addition ne gik mwapidho. You know, many people migrate to Nairobi because such opportunities are not there. Trying to transfer what is here, taking it to counties and making it sprout and germinate for our people is the essence of devolution. We should not just devolve services, we should devolve employment in the private and public sector. It's an idea that really as counties we take forward, we will be able to do a lot and massively using our own local skills and creating opportunities within our counties. For me, that's a takeoff for me. And also the tea. I've seen purple tea royalties, and in Kericho is a massive production of tea. Jatend migao mar ohala Moses Kuria bende wacho ni piny owacho osechako gero kuonde kano mwandu maromo 100 e pinje mopogore opogore mar kano e mwandu mag puothe kapok otergi e chirni maoko. Lydia Okeo, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni jo ohala mapacho ka kore jiwo mondo ket ikruok makare mar jiwo ohala e kinde ma ichano yaw chiro mar pinje Afrika maong'ere kaka African Continental Free Trade Area. Mana kaka Edwin Okoth leronwa yepo mag chiro e kind pinje mag Afrika osemedo kelo koyo ne moko kuom jo ohala mapacho ka. Luoro makore wacho ni ok onego gibedgo. Romo mar ndalo ariyo mane obag kod kweth majiwo alwora maber mar ohala e pinje mag Afrika ma ugwe East African Business Council kaachiel kod jo ohala mapacho ka ne ojiwo jogo maloso mwandu mondo ket ikruok makare mar uso mwandu e pinje mag Afrika mondo giyud ber mar yawo chiche mag pinjego e bo African Continental Free Trade Area. Jalup jata tije mar riwruok jotim ohala mapacho ka KEPSA Victor Ogalo ne owacho ni jo ohala mapacho ka onego kaw thuolo mar uso mwandu gi e pinje mamoko manoko mar Afrika ma ugwe kaluwore kod yot ma ibiro kel kod yawruok mag chiche ma Afrika. Samoro gimiloso Kenya kaendi chiche onge i Kenya, tinya yudo chiche kanitie Rwanda. Koro ka ok oyawni kiewo to onge kaka inyalo biro loso gino kaendi mitimo ang'owa miter Tanzania. Ok ochuno ni gimoro amora mwaloso kendi nyaka us mana e chiro makaendi, kech samoro chiro maka kosepong'ni tidwa dhi kanye. Ogalo wacho ni onge luoro moro amora ma jo ohala mapacho ka onego bedgo kaluwore kod okang' mar yawo chiche mag pinje 54 mag Afrika nikech piem e kind jolos mwandu ema biro nyayo helnigo. Sama iluorni to ibende igeng'o chenro mang'eny minyalo gero rigodo nikech kasama ji nie klas e kifwenyo ni nitiere gimiluongo ni piem, nitiere gimiluongo ni competition, to kasama isayudo ni nitiere piem moro ma chuni ni nyaki piem gi jowete nie klas, to iyudo ka ibe koro yawo obwongoni kendo imedo nyayori. Oganda mawuok e pinje mag Afrika bende jiwo mondo kik keto badho makinde ka kinde ne mwandu mawuok e Afrika ka gimiyo mwandu mawuok oko mar Afrika thuolo madonje pinjegi. We should shy away from this is a Kenyan, this is a Rwandan, this is a Tanzania. We should call ourselves East African. We should call ourselves Africans. The same we should treat our products. These are our own products. Why do you treat beans from Rwanda? You expose a tax or a barrier on those beans. This should be beans from East Africa. We should be excited. Made from Tanzania should access Kenyan market. Why do you create barriers? So we need to dismantle those borders that are becoming a hindrance to our trade, to our prosperity, to our economic transformation. Pinje 54 mag Afrika oseyango wichruok mabiro yawo chiro e kind pinjego. Okang' ma igeno ni biro medo ohala e kindgi nyaka atamalo 35 kowuok e atamalo 15 matimore sani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Bad migao mochung'ne gayo yedhe mamero jinakada koro chiwo siem mager ne weg kuonde kuoto andiwo duto mathurka mondo med luwo chike manoketi gi piny owacho madwaro ni kik yaw kuonde math e seche ma ok owinjore. Jakom mar bad migao no Stephen Nairobi gi jata tije Victor Okioma olero ni ok bidok chien e kedo kod jo ohala ma ok luwo chike ma oketi. Nakada wacho ni lweny mar kedo gi kuong' ma ok opodhi e tok saa ma ok owinjore ok get ng'ata ng'ata thurka. We have challenges around enforcement. Yeah? Kwa hivyo wines and spirits zinatakiwa kufunguliwa saa 5 mpaka saa 2:30. Lakini ukienda pale nje kwa sehemu hizi za mahali wanafanya biashara hizi zinaendelea hata saa hii.
na tukienda mbele tutakuwa tunahusika sana na tuna engage kabisa counties ili kuchukua jukumu hili la control mambo haya katika sehemu zao. Sheria lazima izingatiwe, hakuna njia nyingine, kwa sababu ikiwa tunataka tuwe njia ambaye tutaendelea mbele, lazima tuzingatie sheria. Wala hata wale wanatengeneza hizo pombe haramu ama wanauza hizo biashara, kumbuka watoto wako pia wanaweza kuadhirika. Tungependa tujiulize kama nchi, tungependa tulee watu aina gani kwa miaka ambayo inakuja. So njia ambaye zote tunaweza kuwa kwa sehemu moja ni kwamba lazima tuzingatie sheria. Emmanuel piny koro biro molony kendo koro nenore ni sani koro lainde mag simu ok bi chuno mbele ka. Kisenyiewo simu tinyalo yiero kidwa gocho Airtel kata nini mopogore. Iketo app e simu. Bas. Kamano. Kambi mar ong'we yamo mar Airtel koro iseyango yo manyasani mabiro miyo oganda thuolo mar tiyo kod simbegi ma ok giketo line ka bende en yo ma idendo ni eSIM. Jatatije mar Airtel pinje mag Afrika Segun Ogusanya ne owacho ni okang' ma kamano koro keto kambino kama owinjore kaluwore kod lony manyasani ma tudruok e yor ong'we yamo. Airtel wacho ni oganda mar kod simbe manyalo kawo eSIM koro yawnegi dukni mag Airtel ponono ni ginyalo dwaro kony e yore mag tudruok ka gitiyo kod eSIM. Kenya is the second country in our portfolio where we're going to be launching eSIM capability. And it's good for everyone. It's good for the customers. It's good for the company. It's good for the environment. It's very environmentally friendly. It creates a lot of possibilities in terms of convenience, in terms of ease of use. And it's good for current customers. You can actually change your SIM card to eSIM. And for those who are not using us, you can easily apply to use eSIM. If you got an iPhone, got a Samsung, some of the Chinese phones as well, they've got the capability to use eSIM. Jotugo mag kabadi korene piem ma ibago e piny Iran. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Avoid that party injury stress. Get your boda insurance now for only 500 shillings. Dial *487*4# to get your bima boda. Nyakoromoge Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero oganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny.
Machiegni weche mag tuke riwruok ma tiego tuke pachoka Kenya Sports Academy e bwo migawo mar tuke